Wasudane nyime nyako Ramogi. Wang'iyo motenre kod weche mabende gin mag dongruok kendo mang'iyo kaka oganda nyalo dongore kokalo kido kod timbe margi. Riwruok mar piny mangima bade marango weche mag somo, science kod kido gi timbe oganda UNESCO oketo kido kod timbe mar oganda jo-Masai mathurka e rang'iny mar piny mangima. Ma oyangi gi jatend piny William Ruto e kinde mano yuoro e nyasi mar yango kit oganda jo-Masai e kaunti ma Narok, kama bende osingo ni nyasi no koro ibiro bagi e pacho ka mangima higa ka higa. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ne en nyasi mar yango kido kod timbe oganda jo-Masai. Nyasi mano bagi e gwenge masekenani e kaunti ma Narok kendo no yore gi jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jotelo mamoko ahinya to mago maya e dhod oganda jo-Masai. Jatend piny opoyo oganda jo-Masai kuom chung' motegno kendo yango kiti gi timbe gi kakoro riwruok mar piny mangima bade marango weche mag puonjruok kod kit oganda. United Nations Educational, Scientific and Cultural Organizations UNESCO koro yango kit jo-Masai kendo kete rang'iny mano mar piny mangima. So we are celebrating a special place that UNESCO has identified certain aspects of the Maasai culture. The Enkibata as an induction of boys leading into initiation. Eunoto, which you know is the shaving of the moran as they pave way to be adults. And Olngesher, the meat-eating ceremony. Haya mambo matatu yametambuliwa na United Nations kupitia UNESCO kama items ya culture ya Wamasai ambayo ni ya muhimu duniani kote. Ruto singo ni pinyo wacho biro ketarita makare ne bunge mapachoka kaka yorbera luora kendo kedo kod kethruok chal mar kolwasi. Hatutaki tena tukate mashamba ambayo tungetumia kwa ufugaji ama kwa kulinda wanyama wa pori vile tulivyo hapa Masai Mara ati kwa mambo ya kufanya makao ya wananchi. Emano moro chunjo telo kod oganda jo-Masai. Jatend piny omiyo tend kaunti ma Kajiado thuolo matao chenro mag limbe e kuonde rito le mag bunge ma Amboseli. Kwa sababu ile shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai, pia basi ile Amboseli ifanyike isimamiwe na kaunti ya Kajiado. Ruto singo ni nyasi mar yango kido kod timbe oganda jo-Masai no ibiro bagi e pacho ka higa nyasi mawacho ni biro bero sekta malimbe kendo yoyo welo kao ya pinje maoko. Hii sherehe itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile watakuja katika hii sherehe, na tutatumia hii sherehe kujaza mahoteli yetu. Tutatumia hii sherehe kupanga ajira ya vijana wetu wanaofanya kazi katika sehemu hizi. Jatelo no koro singo pogo yuto mar kuonde rito le mag bunge mani counties gi atamalo 50 ne counties go kaka yor siro tend counties ma Thurka.